Erokamano nyako Ramogi, arwaki ni machiegni weche manyien mago imore odhiambo ma kawuono odiechieng' mar 10 dwe mar 11 2024. Weche manyien mag Ramogi TV oimore chakore gi thuolo ni wan gi weche mathoth nyako Ramogi magi oting'o weche mag nek motimore e skul mar yawuoyi ma Shiners mayudore e boma ma Nakuru ka achiel kod weche ma otenore kod romo manotimore mar duond bura mar ODM e gwenge ma Homa Bay. Nyako Ramogi wan kod weche mamulo ng'eyo gi gik matimore e pacho ka. Omiyo ka idwa ni mondo mi yud mago mosetimore chakre ne piny ru nyaka tinene ni Nyako Ramogi kaachiel kod mabende wachi ka mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua koni onge gi sigu gi ng'ata kendo en koro chunye olendo. Gimodwaro en ni mondo sirikal ochop singo mage ne jopiny ka joma ni kode machiegni to medo kidore ni God Kenya chal ka gima iloko ne ng'ech e sirikal mane gi gombulu magi to kod mamoko mathoth Nyako Ramogi bed kod chako nyaka giko mokwongo thuond weche. By the time we were arriving at the dormitory side, that's when one of our students by the name Vincent Ngugi Mushiri, candidate index number 29, had already been stabbed in the lower abdomen. Jopuonjre ang'wen osemaki ewi nek mar nyawadgi e sikund sekondar ma Shiners Boys Nakuru. Tendo ODM ramo ni ngang' mbi margi ok dog chien ka tinende gigoyo lo e tiend jakom margi Manyien Gladys Wanga. Ourselves, we have no bitterness with anybody. What we want is a peaceful country. Manen jalup jatend piny Rigathi Gachagua wacho ni chunye olendo kendo onge gi sigu bang' kanyocha ne othichi e apisi. Machiegni Nyako Ramogi bed thuolo mar tudori koda kendo indik na pache namba 3600 Facebook en Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube en Ramogi TV Kenya, ka X en @Ramogi TV KE. Bende nyalo weche gi Nyako Ramogi ka ifollow ana wuon e Facebook page mara George Bati Daddy Cool. Machiegni jaloko mara iluongo ni Elizabeth Otieno, nyinga en George Bati. Obila osedhiyo acheje ang'wen ma itudo kod nek mar japuonjre moro ma ni timo penj maduong' mar klas 12 KCSE ma higani e sikund sekondar mar yawuoyi ma Shiners Boys e boma ma Nakuru kata e kaunti ma Nakuru. Japuonjre no nyo chwo gi pala ma onegi gi jowete mamoko e sikul ka japuonjre machielo to nodong' kod hinyruok. Jafwambo marwa Cynthia Onyango yaonwa weche manyien mag imore gi report mar tim makamano. Ka kinde duto idok ne nyithindi sama gikoso, chieng' moro ni manyo kil mondo chung'negi kialogi. Ma e andika mogur e kor ot manitiere sikund sekondar ma Shiners Boys. Andika magisani chalo rang'i macharo wang' bang' japuonjre wito ngimane e sikund ni e yor nek. Japuonjre matimo penj mar KCSE. What happened? The students were preparing to go for the night prep. As you know, they are all preparing for, or they are going on with the Kenya National Examination. And from my office and other officers who were also down there, we had some noise. And when there was noise, we had to run to the dormitory side to go and see what is happening. So by the time we were arriving at the dormitory side, that's when one of our students by the name Vincent Ngugi Mushiri, candidate index number 29, had already been stabbed in the lower abdomen, and even the intestines were out. Japuonj maduong' ma Shiners wacho ni gima ne okelo lweny en ni jopuonjre moko ang'wen mayande oriembi e sikul bang' bedo marori nyeo duogo e sikul timo penj bang'e yudo ka sanduge gi otur. Jana kupigana ni hiyo sanduku. Kuna wale wanasema sanduku ilivunjwa. Na hii sanduku ikivunjwa kuna vitu ambavyo vilifanya nini? Vilichukuliwa. So hao walikuwa wanataka walipwe ama kasi hivyo basi waanze kujilipishia kisasi. But the other one who was stabbed on the right thigh, he was stitched 8 stitches, and as I speak right now he's at our school in our sick bay. Nek makama koro kelo kuyo, luoro kod lit mathoth e chuny jonyuol ma nyithindgi nitiere sikul, ahinya to mago matimo penj e kindeni. Niko na uchungu, hata nimelia usiku yote kwa ajili ya huyu mtoto. Nikijiuliza, msasi, umesomesa mtoto kuanzia form 1 mpaka form 4.
una expect uende kuchuna matunda. Halafu all of a sudden mtoto wako unasikia unapigiwa simu unaambiwa mtoto amekufa. Sasa kitu tu ni maombi, tuombe hao wenye wako hapa ndani. Hata sina la kuongea. Nyaka sani obila osemako jopuonjre 4 machiel kuom gin japiny Sudan mabende wachore ni en achich maduong' e nek makamano. As we speak, investigations are going on. The other 3 boys who were in the scuffle are already in police custody and waiting and assisting police with the investigations. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Ramogi watimo mos ne familia no ka wageno ni bro tim nonro mar nyango gimane okelo tim makamano mochweyo miyo jopuonjre go gwandore ma nyawadgi achiel owito ngimane. Ka wawere kod mago wadonjo weche motende kod duond bura mar ODM. Ten duond bura mar ODM oyango ni giikore mar kawo telo mar piny Kenya yiero ma 2027 kendo neno ni duond burano okawo kombe mathoth e gwenge duto maginie kod mbi. Jokanyo mag ODM onyiso geno margi maduong' e wi tegno mar duond bura mar ODM ka koro bende gisingo mar chung' motegno e siro jakom margi Gladys Wanga kod telo mangima manyichane oyier. Ne giloso e nyasi mar goyo erokamano kuom yiero mar Gladys Wanga kaka jakom mar duond burano kaka imiyowa lipot kod Alia Beach. E nyasi mane obagi skul primar malegese ka chud bura marangue mar duoko erokamano kod alam ne jakom duond bura mar ODM e Kenya mangima Gladys Wanga. Jokanyo mag ODM nokoni gidwa keto maino margi e tego ODM motelo ne yiero mabiro. Raila Odinga mane wendo modhiale kinde nyasi no okoni ODM nyaka med bedo motegno e pachoka kane okone rowere mondo ikre mande kod duond bura no mondo med bedo kod mbiye kor gwenge. Mar ODM en yo kumba mamarwa. ODM yo kumba mamarwa. Eni kuot mawadhi go kucha mama ko go piny to koro sani kama chano rumo cha to kono duwo ne chama koro chama emi mako go piny ikora koro ntie wach makora ne osetimne kama to kocho malo kucha ti o ikwalo malo kucha wala ne wadini wach makwalo kura wadwaro mondo kijande oyud thuolo mar donjo e chama uwiya kibande emakone mane kod muya mutegno kagimako chama maber chama dhi maber. Hii chama ya ODM tumeipigania kwa hali na mali. Hii chama tulifundishwa namna ya kuiongoza na baba yetu Raila Amolo Odinga. Jotelo mag duond bura mar ODM nokoni gibiro medo tego duond bura no kata ka Raila Odinga onge kendo dwaro margi neno ni duond bura mar ODM obiro kawo telo mar piny Kenya yiero mabiro kod kawo kombe mathoth e gwenge magintie kod mbi. Tumeupea responsibility ya kuangalia mambo ya chama cha ODM na kazi yetu muhimu zaidi ni kwenda mashinani na kujipanga na kupanga mashinani ili chama cha ODM kiwe na viti vingi zaidi za wa MCA, za ubunge na za Kenya nzima. Kuwa na maendeleo na kuwa na serikali ambaye inakuja. Bende gikoni onge duond bura e pachoka manyalo monyo duond bura mar ODM kage wacho ni duond bura no ni kod uma kendo gidwa keto maino margi e medo tego duond bura no. If you ask any other leader from Kenyatta to all the leaders today, they had only political constituencies where they come from. So Baba, we honor you. We must protect this party. ODM onge party manyalo mwonyo. Wale watu ambaye wanataka kuzungumza na watu wetu. Na watu wetu sisi tunajuana. Watu wa Nyanza, watu wa Western, watu wa huko Coast, watu wa Northeastern, watu wa Masai, hiyo yote lazima wapitie kwa baba na ODM. Jod bura mag ODM mano yuoro e kinde nyasi no okon gini kod geno ne Wanga biro taa duond bura no yo makare mane no duond bura mar ODM okawo telo e kinde yiero mabiro. Gladys Wanga has the political acumen to work for ODM. Gladys Wanga has the energy and the passion to work for ODM. Therefore, Gladys Wanga has been tested and proven to be a leader who can deliver ODM to State House in 2027. Gladys has been our women rep and she led us well. And she gave a lot of meaning to a position which people took for granted.
Gladys Wanga is our governor, the first female governor west of Kenya, and she is leading us very well. Nyawanga ya kwa inia. Ikao itelo ne on behalf of Jite. To sana on behalf of mine. Kiki kuaduiwa. Ting party malo. That is one. Number 2. Deal gisangwenya. Masama jochunge patika. Nitokoka mi ideal. Nitokoka mi pesa. Nitoke yudu certificate. Nyasi maralam korwako jakom don bura mar ODM e Kenya mangima Gladys Wanga ochopo giko mare ka jo siasa mag ODM kaachiel kod jotelo don bura mar ODM oyire matiyo kanyakla ma medo tego don bura mar ODM ne krok ne yiero mabiro. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Mana kane weche chalo e gwenge maligisa nyako Ramogi e kaunti ma Homa Bay gi kwayo mopogore mag tego don bura mar ODM. Ka wadhi nyime ni jatend piny William Ruto ojiwo jo Kenya mondo wuoth e tich achiel kendo giwere kod siasa manyalo kelo pogruok e kind oganda. Koloso e kind alam ma Jumapili e kaunti ma Kakamega, jatend piny onyiso jotelo mondo ket maino margi e dongruok ka oseyo mane en jalupne Rigathi Gachagua kuom ne bedo oinga ne okenge mag chopo chenro mag sirikal. Giduol machalo gi manyiso pogruok manobedo e kinde kod mane en jalupne ma bende nomiyo thi choko Rigathi Gachagua. Jatend piny William Ruto nyiso jotelo mondo koro ket maino e cholo chenro mag dongruok makelo lokruok ne oganda jo Kenya. Sasa sisi wote tumeungana kama wa Kenya kutoka pande zote na we are focused on delivering our development commitments to the people of Kenya. E thuolo mokwongo moloso bang' yudo jalupne manyien Kithure Kindiki, Ruto okoni ne obedo kod pek higni 2 nyaka ne okawo tend piny kalure kod dondi mane Rigathi Gachagua oketego ma bende ne omiyo chenro mag sirikal digni. Mambo yale mengine yote ambayo yalikuwa natusumbua tumeyatatua. Sasa mwaka huu, mwaka ujao 2026, sasa itakuwa ni miaka ya kazi. Ile siasa ya kizungumkuti na kusumbuana tumemaliza. E kinde alame kar chung od bura ma Khwisero e kaunti ma Kakamega, jatend piny manoten kod jotelo mamoko pako jo od bura kuom ne nyiso chia mar telo kendo golo Gachagua e PC ka gise kuom ne kelo tungni e pachoka. Na bunge, you have also shown your muscle. That where somebody is wayward, Parliament can also defend so that leaders can be humble, they can show humility, can show respect, and they can be a unifying factor. Mimi pia niko tayari na mstari wa mbele kuunganisha waheshimiwa wote hapa Kakamega kwa sababu hivi sasa ni wakati wa maendeleo. Jatend piny bende yango kenge ma sirikal medo keto e kelo lokruok e tend kembe mag sukari mathurka mondo sekta mar sukari ochako chier kendo kaka yor ting'o malo yuto mag jopur niang'. Because I committed to the people of this region that we are going to transform our sugar sector. And that transformation is underway. We are going to make sure all the remaining sugar companies, we're going to have new management. We are going to have a new model of governance so that we can ensure that we change the old system that has crippled the sugar industry and make sure that we can grow enough cane. Stop importation. Kwa sababu katika ile importation, tunapoteza pesa ya nchi na tunawadhulumu wakulima. Kato bedo ni oganda osebedo kang'ur kaluwore kod chenro manyien mar thieth. Jatend piny ojiwo jo Kenya mondo ndikre ne SHA ka olero ni odhi kelo lokruok kendo kelo yot e sekta mar thieth. Ka osore ne jalup jatend piny Kenya Ngire Kithure Kindiki ojiwo jo Kenya mondo ket achiel e kindgi kendo gisir sirikal. Kindiki oloso Taita Taveta ka osingo jiwo lwenj kedo kod mibadhi e piny owacho. Rasilimali za taifa la Kenya ambazo zinatokana na kodi ambayo inalipwa na wananchi, lazima wale ambao wamepatiwa mamlaka wazitumie kwa njia ambayo ni njia sahihi. It is a curse to use public funds for personal benefits, to misappropriate public funds and use them for other purposes. It is a curse because the cry of poor people who cannot access medicine
poor people who die because of things which would have been prevented if the amenities were available. That cry reaches out to God. Jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua wacho ni onge kod sigu gi ng'ata kata obedo ni ne othiche oko mar apis. Gachagua kod jotelo ma otene lamo moro e kar dak ma Kahawa Nairobi bende ywak ni sirikal oserem chopo kare singo mane gichiwo ne jopiny. Jafwambo marwa Fredrick Omondi noluwo wachni kendo mae ripot. Kata odoko ni nyocha othiche oko kaka jalup jatend piny ma pachoka, Rigathi Gachagua wacho ni ok obi mako sigu gi ng'ata kendo en dwaro mare en ni kwe omedo bedo e piny Kenya. Ourselves, we have no bitterness with anybody. What we want is a peaceful country. Koloso e kanisa mar Priesthood Fellowship manika West Nairobi, jalup jatend piny machon no bende wacho ni obiro dhi nyime gi kedo gi kwong ma oko podhi e gwenge ma masawa. Kendo min ode Dorcas Rigathi bende biro dhi nyime gi chenro mage mar konyo nyithindo machuo kata obedo ni sani gionge e apisi. Please, tunauliza tu kwa heshima ya kwamba kazi ambaye Rigathi Gachagua alifanya ya kupigana na pombe haramu na madawa za kulevya akisaidiana na mke wake ya kuwasaidia wale watoto wamezidiwa, hata kama hatuko ofisi, itakuwa heshima kwa Wakenya hiyo kazi iendelee. Jaod bura ma Embakasi North Major Donk me en achiel kuom jotelo mane oteno Gachagua wacho ni obiro medo chungi jalup jatend piny machon no kendo pod gin gi geno ni do biro miyo gi ratichgi. No amount of intimidation will affect my stand. Hatujaanzana na yeye sababu ya siasa na nitaendelea kusimama na wewe na vile ulisimama na mimi. I'm happy. Odhi nyime kokwayo Gachagua mondo ong'wone jood bura ma masawa mobalo kode mondo giyud kaka giduogo ir jopiny. Kuna wabunge wetu wengi sana na hasa wa Mount Kenya, hata wenye walipiga kura ya kukupeleka nyumbani, si ati hawakuwa wanajua, they are doing it longly. Ni uoga. Very few can be able to stand on their own feet. Ni uoga. Moko kuom jotelo mane oteno Gachagua e limbe no bende ywak ne sirikal sani pimo muya ne jotelo mawuok masawa mar piny Kenya. It cannot be that all these people now are not at peace in government. The deputy president has been kicked out. Are we together? Moses Kuria was fired. He has been given a job that I can equate to a house girl in a house that was her own as a wife. Nobody is going to incite us against the other communities. And the people who are fighting our community, they are simply preferring us against the other Kenyans. And thank you, Kenyans. You are number one customers in business. You are number one customers on agriculture products. You are number one customers kwa kanisa. Na nyinyi ma customer hata kule kwa uwanjani ya burudani. So we urge you, our brothers and sisters, our customers, our associates, continue holding strong this community. Because if this community goes down, Kenya is likely also to go down economically. Fredrick Omondi, Ramogi TV. Kosuri nyakora mugeni jatend migawo mar omenda John Badi osingo ni migawo mare dhi chiwo omenda ma ok tin ne siling milion 700 e jiwo gedo mar kar pi ma Kimira Oluoche County ma Homa Bay. Badi ma oloso e kinde nyasi mar podho jakom mar ODM Gladys Wanga owacho ni gisebedo gi tudruok gi bede migepe mag sirikal eno ni chenro no ochopo kare. An machiegni goluch Kimira koso donge nyase luongo Lake Basin Development Authority CEO mwabedo go piny mokona ni pesa madwarore mondo tijno tiatia makoro onge wach moro en milion 700. Adwa nyiso uka chung likisaka ni milion 700 no adhi kete budget mondo watiek wach mar Oluoch Kimira. Erokamano nyakora mogi kuom yiero Ramogi TV dakika medo ng'adore ka kendo wamedo sudo dakika 17 bang' saa 3 mar otieno. Weche manyien mag oimore biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV kendo gi kukune duto te gi chia mani malo gi nyadhi mani malo. Kaneno ka ote mamedo donjo ne nyakora Ramogi. Mwalimu Astariko Ngalo mar Masara kone onena makara ahinya bati asekete Ramogi TV kendo weche manyien donjo yo makare koth emodiemo piny mar atari. Opion dwari ma wuok Kongo wacho ni bati atimo mos ne jonyuol mawito nyathigi kuom nek e sikul mar Nyasaye migi chuny mar horuok e kinde ni.
Urubati katan bende amor gi Gladys wacho ni ondiko ni Gladys Wanga to penjna ne kare nyongo baba nomiya ng'o e odwa ni koro nyongo ema koro chalo kaka ogai mar duond bura mano ya duoki chuth. Gladys Wanga en jakom mar duond bura. Makamu koni bati amora ahinya kaka koro ne Nyawang'aya omisith kod the chair mar African Union Baba Raila Amolo Odinga koro wako Nyawang'aya live achiel kachiel e nyim jokanyo mag ODM kaka chairman mar party nationally and beyond. Mano makamu uluongore ni director mar broad-based government Western Kenya region. Okay, rokamano makamu in bene kum oro otemari. News ber mar atari amor kod Ramogi TV mano iluongo ni Evangelist Dan Wuodo Moya kawuok e gwenge ma Mombasa kendo wacho ni county 001 gin kod Bishop Mike Omune kod mama Bishop Pastor Jesse Ochieng ka entiere Mikindani Mombasa County gimor gi weche manyien. Erokamano ahinya. Men pilot mar ndhi wang'isane ni kawantiere gi nyar god mesa mosiep na. Erokamano kuom leronwa weche matimore e Kenya ka kod motudore gi weche matimore e Kenya. Erokamano ahinya in bende. But yasemo le Ramogi kaka pile kenda winji kaka saa dhi kaka kelonwa weche manyien e Ramogi TV. An bende amoro Osama Japancha mar Migoro wacho ni to winjo ka jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua wacho ni odhi tieko kong'o e gwenge mag masawa ma Kenya to kare pod en ga e sirikal. Okay, Architect Evans Asio wuod Karachonyo ng'isa ni bati owinjo maber ahinya kaka oganda jo ODM party wamor kaka party nyien pile to gitim ni giket kit telo manyien koro joro mana 2027 e debe wamor. Mano Architect Evans Asio wuod Karachonyo ma wacho kamano. Baba Papa wuod Wang'apala ka Bondo entiere Nyalenda wacho ni pongezi na Nyawang'aya. Erokamano tinga Nyorata bende wacho ni onena yo makare kendo mor ahinya kod weche manyien mabiro ne achiel kachiel. Ochieng' Omwa mano director kantire Kisumu okoni bati mor ahinya kaka weche manyien biro Ramogi TV kendo timo mos ahinya ne janyuol ma owito nyathine nek ma otimore Shiners ma bende en nyathi mane timo penj wan kod Jerry Waworo mana gima Chelsea timo ne Arsenal. Okay, hachini mos na jo Manchester United. Okang'e gima gitimo ang' nwang'e ka weche medo dhi nyime. Mildred Peters bende nitiere gwenge mag Ahero okono nene yo makare kendo mor ahinya gi weche manyien. Erokamano ahinya. Father Peter Jwang'o Rono bende ng'isa ni bati aneni male Ramogi TV lera dua e Obunga Kisumu City Onga City aneno ka ODM osesidho wanga kendo koro dhi mana kamano. Kasto Pastor Elizabeth bende kone oneno Ramogi TV kendo mor ahinya. Mano Pastor Elizabeth mar Glow Church gwenge mag Homa Bay kochande ng'isa ni weche manyien mag Ramogi donjo ne kendo miyo bedo gi ng'eyo manimba ahinya kuom gik matimore. Erokamano Pastor Elizabeth. An bende amor kodi meruru mado lamo ne piny kaun kod Pastor George ka olamo ne piny. Nyako Ramogi yiena mondo akaw yweyo mana machuok gi kanyo kaduogo weche pod nika. Ma en Ramogi TV oimore. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngoge ama Kamla Styles. Nimekuwa nikicheza kwa muda natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Avieta on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Chuny boma ma Nairobi machiegni gi Naromoro kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pachoka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru ma en rupe kama wami nonro to kod chal mar fwambo wa encourage conversation wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tediro tich ka kendo in gi duola embaka oromo watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii,
wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. Authority no gitiyogo mana mondo okonygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Are you craving an unforgettable adventure? Discover the magic of Asia na View Travel. From the ancient temples of Vietnam to the vibrant streets of Malaysia, experience the beauty of Bali, the futuristic charm of Singapore, and the cultural richness of China. View Travel, your passport to unforgettable experiences. Tembelea Asia na View Travel. Book now na lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanye. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iyudo curriculum design change. E chenro mar rameny piny, sa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka koro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro mbajo ng'ono twak mar rameny piny. Chik by Erokamano nyakwara Ramogi, wamedo dhi nyime gi weche manyien kaka na singoni ni ka waduogo to pod wan gi mathoth. Jatend migawo mar weche mag kit chwech kod somo gi chenro mag ojende kaunti ma Migori, Rahab Robi, okwayo riwruoge mag piny owacho makedo kod lokruok chal kor lwasi e kaunti ma Migori mondo onywande joma mine e chenro mag kedo kod lokruok chal mar kor lwasi gwengego. Robi wacho ni piny owacho ma Migori osetemo nywando mine e chenro mag kedo kod lokruok chal kor lwasi. Kata kamano, nok mar omenda pod miyo ok ginyal rwako mine mathoth e chenrono. Owacho ni ka okalo kuom chike manywando mine e kedo kod lokruok chal kor lwasi ma kaunti ma Migori oseloso, gidhi neno kaka ginyalo medo omenda mar sero mine e kedo kod lokruok chal kor lwasi. Engaged women occasionally, especially in the tree planting. We also have women who are not only in tree planting, but they are working towards Kilimo Pesa, where they are dealing with the planting of different types of fruits, knowing that, okay, the fruits will be there, they'll be able, it is like an economic activity. We also have women and PWDs who are participated in school programs, where we have the youths, the students, partnering with the department, and also having women groups joining them as they work on orchards. So many women have also come up with the tree nurseries. So from the tree nurseries, because they cannot consume all of it, they also happen to sell during the rainy season to different partners and buyers, and they participate indirectly also in curbing the effects of climate change. Chenro mar nyuolo teko sitima kokalo e teko mar chieng' en yo ma nyalo kelo tije ne jo ohala matindo ahinya to e kor gwenge ma teko mar sitima pok ochopie moromo. Romo magala moro mobagi kuom ndalo 4 gi riwruok mar China mong'ere kaka Odyssey kaachiel kod riwruok mar WWF ma pachoka. Jo ohala ndu thuolo mar puonjruok kotenore kod teko mar mach kokalo e teko mar chieng'. Apisas mag Odyssey lero ni oganda jo Afrika oseyudo fungruok e yore mag yudo mach ahinya to ne oganda modak e gwenge mag Kakuma mayudore e kaunti ma Turkana. Giango ni yudo teko sitima kokalo e yore mag gamo teko mar chieng' osekelo yot ne jodak mag Kakuma mayudo thuolo mar timo ohala maonge kod ng'ikruok. Romono oyuore gi jodito mawuok e sectors mag teko, jo ohala, jotelo kod jotelo mamoko mag counties.
kind of productivity commercial kit powered by the sustainable energy, and we can also provide them the products, working with the local partners, and then they just sell it, and then they can make money out of it, and it can increase the job opportunities, and it can also increase the tax to the government. So I do think this is for all good. Us having this summit today, where we are having matchmaking forum between Africa projects and also Chinese investment, is a good step towards the right direction, and also supporting the countries and Africa at large to achieve SDG 7, that is about universal energy access by 2030. Within the laws of Kenya, each county is supposed to develop a county energy plan, which once the county has developed the energy plan, they have to proceed towards the investment and the implementation of the plan. So you find that it's very difficult for most counties to implement these plans when they don't have those resources. So today's summit is very key, because if you look at it, you are bringing on board various partners and key players in the energy sector, whom it means they will be able to support the counties to implement the energy plans. Kowasude ne jodak ma Obunga e boma ma Kisumu kwano lal mathoth bang' mach muoch kendo wang'o udi gi mwandu e igi okinyi ma kawuono. Majno ma pok oyang gima ne okelo ne muoch e achiel kuom udi mantiere kar dak ma Obunga, kendo chwe olandore nyaka e udi mamoko ma kwan gi ok tin ne 14. Jodago ma Obunga pod kwano lal ewi midhiero mar majno, ka giwacho ni majno ne ojuko utegi kendo ne ok ginyal reso mwandu maggi. En gimoro ochiko kadhi 10 awinjo ka gimoro drisha kamuoch ka ng'ato ogo drisha. To koka odaka moro 2 kamae taneno mach moro ka wang'e od jirani. Immediately adhi achiewo jirendena, adogo atemo simo mach. To kaka atemo simo mach aneno ka majno tama, ema aduogo e ot ta golo nyathi. Magi gik moko to wang'e ot. Gima duong' makoro adwa ni mondo wawachi en wach ndara, because gimomiyo chandruok ni mako jika ng'ata mogede ndara mong'eyo maber no gede ndara. Wadwaro ni mondo mi jopiny kose decide igolo odino mondo mi ji okonyre. Igede ndara en in michoko pesa, lakini joma hinyre toke sama koro mach wang' gin ji mang'eny. Koro debe ni kai wanyalo yudo access to samoro utegi ok do wang' te. Majni owang'o gik ji te, jodak kanyo te, makata kaka gidwa dhi timre kawuono onge. Koro wakwayo kwano ukonywa to bego ukonygi. Erokamano nyako Ramogi, kendo mos ne oganda mawuok Obunga manoyudo masira mar mach mowang'o mwandugi kogwen ma kawuono e kinde masira ma kamano. Noka ji medo ndiko kendo ote medo donjo. Aleni kan tiere Siaya ilunga ni Rehema. Erokamano nya Rehema kuom kete Ramogi TV ka intiere gwenge ma Siaya. Dave kawuok Kamin Lule dala mar Uriri. Ramogi TV neno maler habari choponwa yo makare. Waneno chenro gi Pauline mama min Lule ka achiel kod mami to kod baby. Wakwayo ay maber ne nyithindo matimo KCSE ka achiel kod Scholastica War mar Mukuyu Mixed Secondary School. Pamelo Molo aworo kaka piny luorore. Kashagwa kare be nyalo ywago odayo parie mwandu joka Kenyatta. Okay. Mago koro weche mag ndalo. Majagwasi lemuru ne piny Kenya. Ngisa ni intiere kanye. Emilio kawuok Ramunde wacho ni George, gima baba otimo ler kendo ni kare. Aworo gima jopuonjre otimo ne nyawadgi. Victor Mondi kawuok Ranen, amor gi Ramogi TV. Agomos ne janyuol mawito nyathine mane timo penj. Opake Subati, an Jared
Kurati Juma watching live from Kawangware, Nairobi with my wife Celestine Anyango Ayeko and daughter Talitha Idalia ke kusilungo ni Idalia weche thoth sa matin weche nying bende tiu kelo ka mongawe ngasma malo koro wan kaka jomadongo ang'wa thuth ni gathutha minolep erokamano atimo mos ne anyuola molal achiel kuom candidate margi mano Keri Achacha Pastor Amor Kodu an Lonet Midigo antiere Mbakasi Nyayo dwarore adwaro ne Roni Demba Maisan penj maber ka entire Kanyamba longo ni Kanyamanga Boys okangeni en Kanyawanga pani en Kanyawanga but ndiko ni Kanyamanga Migori County pani en Kanyawanga hawe maber ne jo Kanyawanga bende Velma kawuok Changamwe Mombasa atimo mos ne jonyuol mowito nyathigi Nyasaye mondo migi hocho makende ikinyani Stanley J kawuok Kadongo Kabondo Kasipul Newsmeet maratari an kod babana Mr. Mbori gi nyimine min Agi gi min Ochieng kod min Kennedy Jacqueline Otieno Outer Rabuor Massive wacho ni awuoro nyathima otho katimo penj ka penj dhi mbele timo mos ne jonyuolne lit ndi tok chwer remo aneni makare sana Rapogi Kenyamkago Otis Tinga Oganyo mar Rapogi emako kamano erokamano Alice Achieng kawuok kendo be Ramogi TV neno maler kendo molo makare awuoro chalo mar piny kendo ago mos ne jonyuol moito nyathine ikindeni erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV nyakura Ramogi daka 35 mosekalo bang' sa 3 mar otieno weche manyien mag Imore ka wadugo purwan gi mamoko miyo merwana kete kama en Ramogi TV. The home of discounts inakuletea this week's Mama Safi package from Quickmart. For only 906 shillings, utapata 1 kg powder detergent at 329 bob, 800 grams bar soap at 149 bob, 4-pack white tissue paper at 189 bob, 140 grams toothpaste at 199 bob. Hizi zote ni less than 1,000 shillings, meaning utasave 219 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Choose Quickmart. Then select Mama Safi. Lipa na ukisha lipa utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. All right, listen up. Collocates is on a mission. It makes our gums happy and our teeth strong. See? We're moving forward and making changes. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate science for healthy gums and strong teeth. And we'll leave no smile behind. Kote nchini mbele tuendelee, mbele Kenya twende mbele, Kenya twende mbele. NCBA, go for it. For me to sit on an executive committee, it actually took close to 18 years. So I started off, at the very bottom. See, the other day I did an interview where they said, what was your first paying job? And it was actually in a coffee shop. I could not understand how people could spend 250 shillings buying a cup of coffee. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore alworani. Sama gari ofundo ji mang'eny koyudo hinyruok to
kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanye. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design o change. E chenro mar rameny piny, sa achiel gi nus otieno. Wan oganda lunya ka koro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo ni gi Lydia Okeyo. Nakoro mbajo ng'wana twak mar rameny piny. Chik by. Macheni ya Ramogi koro wadonje weche mag tuke. Klab mar Bandari olo kuom thuolo mokwongo season ni bang' klab mar Bidco oloyo gikonde 2-0 e tuke mag adhula lig maduong' ma pacho ka. Mano bagi alap ma Ukunda Showground kaunti ma Kwale. E alap ma Murang'a Seal, klab mar Kakamega Homeboys noloyo klab mar Murang'a Seal gonde 2-0. Oliver Majak nomiyo welo ma Kakamega gol mokwongo e dakika mar 29 kapok jatugo Moses Shuma lone Kakamega Homeboys gol mogik e dakika mar 50. Alap ma Gusii Stadium, klab mar Shabana oloyo Police FC gol 1-0 ka klab mar AFC Leopards wuok amodhi gol 1-1 gi Mara Sugar. Hii ni mechi yangu ya 3 nafikiri katika timu. Nimekuja mgeni, mechi ya kwanza nimepata City Stars, mechi ya pili nimepoteza Sofapaka, mechi ya 3 ndio nimepata na kwa Murang'a Seal ugenini. So unaweza sema kuwa ni yani njia nzuri kwa vijana wangu. Nafikiri mechi point ya leo itawapa nguvu, maana kupata pointi 3 kutoka ugenini inakuwa jambo jema katika timu yote. So hakuna kulala, kuna break, international break. Mimi nitasema tu kuwa vijana wasilale. Wamepata pointi 3 ugenini, tujaribu tuweze kufukuzia, tuweze kuona kuwa tunafanya vizuri katika mchezo unaokuja. Rogers Murel gi Masi Wanjiru e joloch tielo mar 2 mag ng'we mag Imani 7 Fox Half Marathon mano bagi gitaru e kaunti ma Embu. Murel notiyo gi dakika 29 nyiriri 24.5 kendo tieko e thuolo mokwongo e ng'wego mag kilomita 10. Kibon Obato notieko e thuolo mar 2 ka Leonardo Kipkoech notieko e thuolo mar 3. E kidieny mar Wakeni Masi mawuok Ngong ma bende en jaloch mag ng'we mag mita 3,000 chikruok e sigingi gi pi notieko e thuolo mokwongo. Noluwe gi Monica Wanjiku ka thuolo mar 3 ne okaw kod Mary Munanu. Nashukuru Mungu kwa kushinda mbio ya leo. Na mbio ya leo haijakuwa mbaya sana, although weather imetulemea kidogo na course imekuwa mzuri. After hapa na prepare kwenda World Military Games next week ambayo itakuwa Abuja, Nigeria. After that narudi Kenya prepare cross country. Jaloch mokalo e ng'we mag Houston Shadrack Korir nonyiso lony mare kendo tieko e thuolo e ng'we mag Ndokumadam Run mane obagi e ward ma Muvau Kukumini kaunti ma Makueni. Korir matimo ga orako mare e 10 noringo kilomita 15 gi dakika 45 gi nyiriri 28 kendo yombo Atanas Kioko gi Benson Mashon mane otieko e thuolo mar 2 ga dakika kaka giluoreno. E ng'we mag kilomita 10 Frida Ndinda notieko e thuolo mokwongo ka thuolo mar 2 ga dakika ne okaw kod Nimpia Kiteta gi Winfred Mbithe kaka giluore.
Gavana Mama Kweni Mutula Kilonzo Jr. mane oyuoro eng'wego nolero ni piem makamano itiyo godo mar kelo oganda kanyakla e kedo kod midhiero mag alwora kaachiel kod nyago kwe e kind oganda. Ndio sasa nikateremka kupika kilomita 14, nikaona mashabiki wananishabikia, wananipea moral, ndio sasa nikaongeza mpaka nikamaliza sasa nikiwa number 1. Nitaenda ning'ang'ane tuanze kufanya hizo Diamond League huko ng'ambo sasa. Yeah. And I hope I will do best. Lazima wakimbiaji watoke huku Ukambani, Lazima wakimbiaji watoke Ukambani. Yeah. Commemoration of many things. One is the achievement of being able to desilt this dam. 2, that after we desilted the dam, then we had good rainfall for it to store water. But more importantly is to bring the community together. All of us, all leadership, assembly, the county, members of parliament, so that we can start the journey together. Because we want this community to own this project. Jatugo Bruno Fernandes oloyo gonde ariyo kendo konyo klab mar Manchester United loyo list